Ji ariyo nowito ngimagi masira mar mach manomuoche kambi moro mar loso gothro mayudore Makongeni, Thika West Sub County, kaonti ma Kiambu. Ka gino mane nyalo kelo masira makamano nyaka sani pod ok oyangi. Kaluwore kod kamanda mar obila e kaonti ma Kiambu, Doris Kemei, en ni chenro mar manyo kata nokwayo familia mabende pod ok oyudo jogi mondo mi ochwal report ne tesendo obila man machiegni kodgi. Kendo noyango ni nitiere jogo manodok original masira makamano mabende nosechwal e kuonde yudo thieth mopogore. So far tuko na wawili ambao tumeweza kupeleka mortuary. We do not know whether we have some other bodies, but the operation is still ongoing, and in case of anything we'll still share the information, but we are hopeful that that's all we got in terms of deaths. But we are not there yet. We will be able to give a comprehensive report when the operation is over. And we want to appeal to any family member, if there is an employee or a kin that is missing and was working here, they can come out, reach out to us.